Ani nyakwara Mogi Ajwang' wagoyo mos ahinya kuom ng'iko chenro marwa mano mar odiochieng' ma kawuono kaluwore ni weche madonjonwa achiel kachiel e wechewa mag kawo weche manyien odiochieng' ma kawuono en ni ote ma wayudo gi sani en ni moluor ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ong'ielo Orengo. Raila Odinga ong'ielo Orengo okinyi ma kawuono ka koro nyaka sani warito matut koa kuom familia mare kaachiel kod jatend piny Kenya William Ruto. En odiochieng' ma piny Kenya nitiere kod lit kaachiel kod kuyo kaluwore ni wang'eyo ndamo mopogore opogore ma moluor Raila Amolo Odinga osegoyo ahinya ahinya to e paw siasa ma pacho kae. Kendo en ote mano mag lit kaachiel kod kuyo. Wanyalo wacho ni piny Kenya odiochieng' ma kawuono piny otweyo leso, piny okuyo kaluwore ni wawito jasiasa marahuma, jasiasa manomiyo piny Kenya ogoyo ondamo mang'eny ahinya kata ondamo maduong' ahinya e wechego mago mag demokrasia e pacho kae. Ote ma wayudo gi sani en ni ogai mar ODM mano Raila Amolo Odinga ong'ielo Orengo. Raila ong'ielo Orengo okinyi ma kawuono kane entiere e pinyno mano mar India. Mano kaluwore kod ote madonjonwa gi sani ka nyaka sani podi warito matut mano kowuok kuom familia mare kaachiel kod jatend piny Kenya William Ruto. Kendo jofwambo magwa bende obedo akicha e kor gwenge duto ma pacho kae obedo ka waporo wach kotudore kod tho mano mar Raila Amolo Odinga. Waoro ote mag kuyo kaachiel kod lit ne wede familia kaachiel kod osiepe. To maduong' mogik ne jokenya duto nikech wang'eyo ni wan kaka jokenya wantiere kod lit e chunywa, wantiere kod kuyo. Odiochieng' ma kawuono kata buore Nairobi kae piny ng'ich ng'ich kaluwore ni wawito jatelo marahuma, jatelo ma kinde mathoth ibobed ka iparo e ondamo mopogore opogore manogoyo ahinya ahinya to e paw siasa e pacho kae. Pani moluor Raila Amolo Odinga nonyuol kanyo e higa mar 1945 ka koro nyaka sani Raila Amolo Odinga ne obedo Prime Minister mano mar piny Kenya mano kochakore higa mar 2008 nyaka higa mar 2013. Matut kotudore kod mano bende wang'eyo ni Raila Amolo Odinga e paw siasa nochako kod bedo jaod bura mano ma Lang'ata e pacho kae kanobedo jaod bura mano ma Lang'ata kochakore higa mar 1992 nyaka higa mar 2013 kama bende wang'eyo ni osebedo ahinya ahinya to e paw e pap mano mar keto sirikal tesre kata bedo opposition leader e pacho kae. Tich mar Raila Amolo Odinga ne otimo e yo makare ahinya mar neno ni jokenya oyudo haki margi, jokenya oyudo demokrasia margi e yo makare. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono wan kaka jokenya to wang'eyo ni ok en jokenya kende, wang'eyo ni piny ngima biro bedo ka riwore kod piny Kenya e kuyo kaluwore kod tho mano mar moluor Raila Amolo Odinga. Kopogore kod mano, wang'eyo ni bang' bedo mano Raila Amolo Odinga bende ne obedo kanyo jakom mano jatelo mano mar riwruok mar Azimio la Umoja kaachiel kod weche mopogore opogore mosebedo ka ogoyo ondamo mopogore opogore mosebedo ka ogoyo e paw siasa. Nyakwara Ramogi Ajwang' mago e weche madonjonwa e mesawa mano mar kawo weche manyien odiochieng' ma kawuono. An bende agoyo mos kaluwore ni an ema abedo jachwal weche ma mako chuny, weche malit ahinya okinyi ma kawuono. Kata kamano mago e weche madonjonwa to nyaka koro walanu wamiu ler kotudore kod weche duto matimore e pacho kae. Mane ote mwayudo gi sani ni en ni ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ong'ielo Orengo. Raila Amolo Odinga ong'ielo Orengo okinyi ma kawuono ka nyaka sani pod warito matut. Ang'eyo ni jofwambo magwa nitiere kor gwenge duto ma pacho kae mar mondo mi waporane wach kendo wawinj kotudore kod mano tho mano mar Raila Amolo Odinga kendo jatend piny Kenya William Ruto bende warito mar mondo mi wawinj ote kowuok kuom Raila Amolo Odinga. To mana kaseng'isi ni Raila Amolo Odinga ne owito ngimane okinyi ma kawuono e kinde mane entiere e pinyno mar India kama nowuok e pacho kae kodhi e pinyno mar India. Matut pod wabo medo fwaronu kaluwore ni wan kaka jofwambo wantiere ong'ala manyime mano mar yango kendo nyisou gigo duto matimore e pacho kae. Raila Amolo Odinga owito ngimane koja higni 80. Chwalna ote magi nyakwara Ramogi Ajwang' kotudore kod tho mar Raila Amolo Odinga kaluwore ni wang'eyo ni jokenya duto ong'eyo ndamo maduong' ma Raila Amolo Odinga osegoyo ahinya ahinya to e paw siasa e pacho kae e pap mano mar neno ni piny Kenya obedo kod telo makare. Piny Kenya oloso historia ahinya ahinya to e wechego mag siasa. Akia ka welo mantiere godo e studio kae okinyi ma kawuono amigi e thuolo mano mar chwalo